Alora manam nolwe osebedo ka ong'ere gi lupo e nam kuom higni mathoth, kata kamano lokruok chako neno mos e kit chenro mag lupo to kod pith mar rech. E gweng' ma Kosimbo e kaunti ma Kisumu, moko kuom rawere koro omako pith mar rech ma gitimo hero lony manyasani kaka jafwambo marwa Caroline Atieno leronwa koa e kaunti ya Kisumu. E sub-county ma Seme, grup rowere motisi ni Kosimbo Self-Help Group nobiro gi paro mar chako pith mar rech e yawo machiegni gi nam Lolwe. Bende tok timo pith ma kamae, ne gibiro gi park miluongo ni Kosimbo Aqua Park. Kokalo kuom jakom margi Samson Audi, Kosimbo Aqua Park osedongore ahinya, kendo gisani gin gi yawo maromo 10 magolo rech mathoth, maler to kendo mit, gino mosemiyo giyudo chiro mapiyo piyo. Grup ni nochakre higa mar 2023 ne wan gi dhano 15 to sani wan dhano 27. Kako dhi mbele ni kaka dhano medo here to kendo wadhi kamano. Kane wa harvest mokwongo nochuno wakawo rech achiel kwa kawo nyaka mar nam no nwachuno mwang'iewo. Koro wadwa compare gi kane watedo gi kawa wegi kaka jo youth mini wachamo gi. To noero kamaro ni mit waya molo kata mar jo manina mit makoro kendo jo hala nodugo hero marwa makaponi gitero moko ka to jok mang'iewo rech penjo gi mana moro to mago kae nikech kowang'e bende tiyudo ko okwar oneno makwar olore gi moro cha neno mrateng'. Mae en kar tich ma pile pile mar rowere gi masani ngimagi olokore kendo yudo rech e yo mayot. Kane pok tijni ochakore, an kaka an nauso rech to ne challenges ne nitie mane wa face kono. Iyudo ka samoro rech tin, to sama rech tin no idhi mondo ikaw rech mondo iusi, to ng'ani dhi dwaro ni mondo ibed osiepne mondo koko miyi rech. Koro mano be challenge mane nitie mane wa face. Kana akawo rech e nam chon, to ne yudo ka seche moko akawo rech matin ma ok nyal konya, to e pond koni to rech ng'eny. Akawo rech mang'eny kendo supply otende madongo dongo gi. Koro yudo ka an gi changes. Kaka yor geng'o hinyruok mar rech mathinde yawo, giketo tenge yawo moting'o kodhi rech, ma bende giyango ni chiembgi nie kido mar poda, mopogore gi rech mosetegne yawo mamoko. Bende ne gimanyo jalony mawuok e migawo mar Aqua Rech, mano mako lwetgi e safar mar pith mar rech e yawo, kendo nopuonjo gi tiyo gi teknolojia mar mbui motudi ong'we yamo, miluongo ni app, to kod yore mamoko mag pith. Aqua Rech ne obedo kodwa ka kendo gisemiyowa skills mang'eny, yani training mang'eny korka ng'eyo weche mag rech. Koro gin magimiyowa chiemo rech kaka wantie kani kisungu luongo gi dhok mombo waluongo kani Athene ponds, mangeche ni gin pond mokunya kunya to okete line pond liner. Koro kaponi chiemo omiwa chiemo madok piny to yudo ka samoro onyalo kelo chafu piny kucho mako chako mere gi algae ma piny to miyo rech ok nyal breathe maber kata ginyalo tho. Pond en okene na bur, en gi requirements manego beni timo, nitiere depth midwaro mondo o support life market life wa create life mar rech. Koro nitiere the right depth midwaro, nitiere kaka nego beni pond bedo sloped, kami wuothe nego beno bedo safe. Koro the dike nitiere this meters madwarre ni mondo owe makata ka ng'ato wuotho to kata kokier to pod en safe. Kata kamano, rowere gi nigi rem mopogore opogore pith mar rech ni, mondo gimed dhi nyime, koro gichwalo ywak gi ne sirkal mondo sirgi e rem makamae. Ka sirkal nyalo konyowa to wayude taya. Stima onge ka, dwa gombe ni ka nyalore to ketnwa stima machiegni mondo mi at least light obed e area ni. Nikech ka nitiere repe ma en kar tie nam. Koro bedo ga gi shida seche man ka, maka ok an mana ng'ama brave to ok inyal bet iye ka. Awagombo ni kaponi nitiere kwayo moro ma samoro kata sirkal di konywa to wayudie gimo refrigerator moro maduong' madwa kane rech mondo mi kik wabed kod sida machal kod mago. Bende gitimo pith makamae gi kinda kod hera, giketo e tim miyo rech chiemo, rita alwora mar yawo e yo mochanore ka giluwo chenro mar tich ma pile pile. Caroline Atieno, Ramogi TV, Seme, Kisumu County.